wacho mokwongo. Mondo iluwo kenge gi michope gine michope kaka idwaro no dhi bedo matek nikech samoro iwacho ni japuonj ni dwara kamata atamora koro aluwo yo moro adhi dhir head of department adhi dhir dean adhi dhir ng'ane ibro neno mokwongo ibro ndiko emails ibro book appointments maka chieng'no chopo tiyudo ka graduation list mar 5 kata mar 4 oseredhi to in nyingi onge. Koro gima timore luoro ma iwacho kani luoro ni bedo nikech king'iyo kuonde tiegruok kata mbalariany iyudo ka lecturers kata jopuonj nigi teko kabisa e chiwo maksi nikech kopogore gi primary ma bang'e no iwacho ni to KCPE tinde ndalo cha ne KCPE to ang' aneni kanye ok idhi bedo neke mantie an weri koda iwinjo ok idhi bedo koda to mang'e maber ni kidhi graduate card no komake owacho ni kat ni yudo nono to adieri ni yudo nono nikech ene mong'eyo ene lecturer kopo department obento wacho ni adieri gin to na nono to en nono maonge gimore iye to iting'e maber ni gini nokanyano nikech nasome. Koro teko ma jopuonj nigo e kuonde tiegruok gi mbalariany iyudo ka ni malo gimomiyo luoro ni bedo omiyo kenge midwaro ma mondo ilu mondo ichope mondo ing'e yo mar atichi iyudogo dhi bedo matek ibro kawo kinde ibro kawo dweche inya kawo kata higni jok moko go ganduro. Erokamano Tifina nigi oro moda medo wiye kanyo kapok adhi ko jomoko manoko.